Jalup County Commissioner Mameroji Chuk Masusa otayo nyasi mabende ne isidho Josephat Okwako kaka ruoth magweng'no Mameroji kamane ojiwo Okwako mondo oneni okedo gi mibadhi gi yedhe mabende meroji e gwengego. Ruoth machon Mameroji Elfas Mutele mane oyuoro nyasi no ka ochiwo puoch gi pak ne jodak tiyo kode makare, achiel kuomgi mabende ne gichiwo lowo mane okonyo e gero kar tiegruok skul sekondar gi stesend obila ma e Bukanga. Nyasi no bende no yuor gi jotelo mopogore kane gijiwo jodak mondo oti maber gi mwandu mayudore e kaunti ne mar dongore e okang' mamalo. Kuna mahali tumelegea. Serikali iliwaletea hizi technical institutes, shule kama hizi, pia nao ukiwa mwananchi ujisaidie. Ufanye nini? Hiyo wakati wote wangatunalia serikali nisaidie. Unakimbia kwa gavana, unakimbia kwa MP, unakimbia kwa MCA. Kama ungekuwa economically empowered, ungekuwa tunawakimbilia zile shida zenye ni kubwa zaidi. Kwa ile shida ziko kwa binadamu, sio ni kweli? Lakini kuna zingine ambazo tunaweza kufanya nini? Kutatua, na hiyo tunaweza kutatua